mago motende gi wach mar masira mar mach mamako bunge ma Aberdares kaunti ma Nakuru nyakoro Wadhiane od bura mar kaunti ma Migori. Spika mar od bura mar kaunti ma Migori Charles Owino Lekoa oyudo fuong'ruok matin bang' doho miye thuolo mar medo chwalo ywak ne doho mar apil ka okwedo ng'eto mar doho maduong' ma Migori manong'ado ni ne ok oyiere komno kaluwore kod chik. Alochier ma bende olap dhoge ndong' ne kom mar spika mar kaunti ma Migori manokwongo dhi e doho ka okwedo yiero mar Lekoa. Chier ne ng'ur ni ne ok omiye thuolo mar laro komno mar spika ma Migori kata obedo ni ne ochwalo bok duto madwarore e seche ma owinjore. Doho mamalo ma Migori ne ong'ado ni Lekoa ne ok oyier e yo makare kendo golo chik ni mondo mi MCS ma Migori otim yiero manyien kuom kom mar spika e kinde ma ok okalo ndalo 21. Kata kamano spika ma Migori ne oringo mi odok okwayo doho mondo mi owit oko ng'eto mokwongo. Jang'ad bura Roslyn Wendo mane ogolo ng'eto mar ariyo koro omiyo Lekoa thuolo mar ndalo 30 mondo mi ochwal ywak mare e doho mar aywagra kata apil. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Claudia